Sa 10 mar odhiambo nyakwar Ramogi nitiere kama kare mar mondo mi uyud weche manyien. Chenro en mar ka gi kacha nyinga Ochieng' Emmanuel. Ka wachako en ni duol mochung' ne rango achiel mar oganda NCIC oseyo mane en jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua kuom nyiso kit telo ma obam kendo kelo pogruok e kind oganda jo Kenya. E ote mare ne Gachagua, jakom mar duol mar NCIC Samuel Kobe ma en laktar ochiwo ranyisi mar dwe mar ariyo higani e kanisa mar AIPCA Antubetwe Koingo e Gembe North kama ne odire weche moko mane kelo pogruok e kind oganda jo Ameru. Owacho ni Gachagua nowacho ni jatend piny Kenya William Ruto nikod chenro mar golo oko e apisi ogai mar doho Martha Koome nikech owuok e alwora mar God Kenya. Kobe wacho ni magi gin weche makelo athuya e kind oganda. Owacho ni Gachagua bende nogolo siem ne jatend piny Kenya William Ruto ni kik tim limbe e kaunti ma Meru ponono ni Koome ogoli e apisi. Kobe wacho ni jatend piny en ranyisi mar achiel mar oganda. Omiyo bayo weche ma kamago kiri kelo akweda mag dhoudi e pacho ka. NCIC onyiso Gachagua ni obed motang' gi weche mawuok e dhoge. Kapod wantiere